Aino kanyo ka lwete gari duto ne olalo. Ka en gima timore kama. Nyak bochop kama chalo kama. Ngeni gima timore gobila. Obila marwa pok aparo ni pok gibede tiegruok makare. Mondo ging'e ni chik ma Kenya Constitution of 2010 wacho nang'o ewi ng'anyo. Mane kuma gi draw the line. Gin gikawo ni ng'ata madhi street en adui margi. Emomiyo approach magimiyo ginie is totally different. Nikech ng'amodhi e ng'anyo, modhi tetea ni kata haki mari, kaka wakili osewacho, obila gi kwang'iyo kata terms of service margi, ok ber, conditions magitiye ok beyo. Tinwang'o ni japiny mowuok oko mondo oket sirikal tesre ni gimitimoni ok en gima ber. Ere mbinu minyalo come up godo mondo itimri nade, iloknwa gigo mar favorable to the society ma wantiere ni. To obila osebedo ni gin gitiyo gi teko mang'eny nikech ing'iyo kata sani Gen Z manyodhi e ndara gin jok motimo simu, onge gimoro amora, onge weapon moro ma jogo timore nade odhi godo. Te en chik mar obila ni mondo ka jok osemiyo gi notice ni wan wadhi e ng'anyo, gima wadhi ng'anyo en machalo kama, route mwadhi kawo, kuonde mwadhi ng'anyo en kamagi. Jukumu margi en wuok mondo gikony jogi, gi protect gi lead gi nyaka gitim ng'anyo no nyaka samo winjore. To obila ma Kenya ka deny iwacho ni kata chance ka giyore winjo kanya Adamson Bungei, komanda mar obila kaunti ma Nairobi. Koro notice ma kama winjo ka Boniface Mangina wacho ni ero somo, o blue tick, o CS ma kanyo somo, ote ma kama kata korne gi mbui kata korne kama chal nade. Giyudo ote gi duto giwacho ni oyo, ok wayie ni ng'anyo ma kama mora obagi. Ochal nade kiwacho ni ero, ma Kisumu ero yudo notice to giyie. En ang'o ma yatimore kuonde moko. Debe ni kirago nyaka weche mag ohala, johala winjo ka ywak kaunti ma Nairobi nyoro. Ng'eni seche ma ng'anyo timore, nitiere jomaundu mabiro e join jong'anyo gi. Wan wawuok wadwa wacho ni finance bill moketnwa ni ok en gimoro makaro dhi hinyowa. To nitiere jomoko jomaundu ma be oluorowa kacha ma wacho ni ka jogi dhi e ng'anyo, wadodo tinwang'o ni jomaundu gi be jomoko mok dwa ng'anyo gi ema pidho jomaundu gi jong'anyo gi. Kato jogi dhi ketho nying jong'anyo ni jong'anyo gin jomaricho. Emomiyo koro seche ma osechiw notice, nikech obila jong'anyo gin gichiwo notice n'obila ni ma e gima wadhi timo. To obila routes ma jogo osechiwo te gin gichiwo mana security mondo koro githeg jong'anyo, gipog kind jong'anyo gi jonjore madi donje e kind jong'anyo ma ng'anyo peacefully mondo timre nade. Because king'iyo article 37 oyie okete chik mondo Kenya kane giywak moro iwacho ni sovereign power belongs to the people of Kenya. Mano chik mano miwa gi katiba marwa kaka jopiny Kenya ni. Ineno to polise gi gimbe gin jo Kenya ka. Ma the moment mwasewuok oko ni wadwaro ni mondo watim ng'anyo ni, gin jukumu margi mondo gibi mondo gikonywa ni to ere kaka mikakati mwanyalo keto ne jogi mondo ng'anyo ni odhi e yo makare, mondo ng'at mi ng'anyo ne ni owinj petition mar jogi ni ywak jogi malalamishi gi marang'o kaka nyocha gi sani debate dhi e parliament. Jo mang'anyo gi ok gidhi ketho biashara mar ji, ok gidhi interfere gi gimoro amora. En kuma wabunge, nikech gidhi kuma wabunge kuma ne giyiere representatives magi mondo donje bunge kacha. Nikech jogi nodhi nikech owach ni owate ok wanyal dhi e bunge. Emomiyo katibu ketunwa ni bang'e gabich wayiero ng'ano manyalo timore nade manyalo dhi wuok mondo yalnwa e bunge kacha. Koro jabunge wa manwa yiero cha en mwatero ne petition e parliament kuma inti kanyo office kumotiye e kuma wang'eyo. Koro police onego beni o protect jogi mondo terne jogi petition office gi kuma mantiere en bunge kacha cha onge kumigo ohala migo e bunge en loso chike to gi representing of the opinion mag the public. Paro mantiere godo kotere kod mane wakili oseduoko kamar commissioner mano ma data protection. Yes, paro mane an godo. Anoka ne ni share